biro konyo mondo ji duto bed gi pi maler. Nyakwara Ramogi koro adani mondo wadhi ane Kisumu kama jafwambo marwa Millicent Adhiambo oseikore kayo makare mondo nyiswa ni to odiochieng' ma kawuono ma idhialo e weche mag pi kod rito alwora kod neno ni oganda odak e alwora makare kendo gibedo gi pi moromo kendo maler kaluwore kod ageta mar 6 mag chenro mag dongruoge minyalo chopi miluongo ni Sustainable Development Goals. Dinari Kisumu. Millicent, kiwinja thuolo en mare no ka intiere nyasi motenre kod weche mag dhialo odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' mar pi e piny mangima. Ang'e ni ji osewuoyo, in bende gi iti mar fwambo gi wang'i mar fwambo nitiere gigo miseneno mineno ka dieri nyalo kelo lokruok ne oganda ka ji dhi nyime kinde ma dwaro mar pi medore, to lokruok mar kor lwasi bende kelo midhiero kata pek e weche mag yudo pi kaluwore ga geta mar piny mangima. Millicent, inyalo nyisowa ni nyasi ma ichope kawuono timore kanye to ginang'o gini mosewachi mondo chop dwaro mar piny mangima e weche mag pi? Pero kama nanya George Bati, achiel kachiel kwa wuok etie aora makajulu gi kiboswa kama bende. Yani aora mabende tudo pi kata itiyo gode ke pi ne Uganda ma Kisumu kaunti kaendi. Kako odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma idhialo odiochieng' pi e piny mangima, wan kod welo mabende ochopo ma ari okinyi oganda nochopo kaendi ka gichako kod gigo eko kaka weche mag pidho yiende kaka achiel kuom rito alwora mondo mi yiende okonywa e ywayo koth mopogore opogore. Gie thuolo ni edi bende kaka inyalo neno wan kod welo mosepogore osechopo kaendi opogore kama oting'o jalup gavana ma Kisumu elo gavana Ngire Nyong'o mano Laktar Matthews Owili, jatend migawo mar jokawuota ma Kiwasko mabende osechopo kaendi, minister mochung' ne pi kod weche mag alwora bende osechopo kaendi mano Marilyn Agwa mabende ang' nwalosgo kaendi ginyiso odiochieng' ma kawuono ma Uganda dhialo odiochieng' pi e piny mangima. Gin gichano ne jo Kisumu ang'o nikech wang'eyo ni e gweng'ni endi kata Kisumu kaendi weche mag nok pi osetheko chien kanyo kotenore kod oro ma nyocha ne oneno pacho kaendi mabende noduono thoth aore ma opogore gino mabende nokelo ng'ikruok ne yor keyo pi ne oganda modak e alwora ma Kisumu kaendi. Machiegni ahinya Nyakwara Ramogi ka winjo twak kowuok kuom gi achiel kachiel mondo giledwa ni to chenro ma kawuono gidhialo yo machalo nade to giketo kenge mag neno ni thuolo mabiro nyime onge ng'ikruok mabiro neno ne oganda kotenore kod weche pe ka wang'e ni pi en ngima to pi be moganda tiyo godo. Machiegni ahinya Mr. Diji ang' nachak kodi kapok adhi ir jatend migawo mondo inyiswa ni to kawuono piny mangima dhialo odiochieng' pi umbe uneno ni ubi e tie aora Kiboswa kaendi Kajulu mondo mi unyal dhialo kanyakla go gandu puonjru kotenore kod weche rito alwora manyalo ywayo pi. Inyalo wacho ang'o king'iyo na kamera ka? Erokamano, kawuono wan ka e kaunti ma Kisumu e Kajulu ka wahingo odiochieng' mar piny mangima mar pi. Gi dho ngere luongo ni World Water Day. Wan kod lake kaka county mondo mi jowa modak e alwora mar county ma Kisumu obed gi pi maler ma ginyalo tiyo godo. Iwacho ni ka in kod pi maler to gik mang'eny ma bende koro iketo tenge. Inyalo keto tenge weche mag tuo to bende inyalo bedo maler. Iwacho ni cleanliness is next to godliness. Kama wantie kawuono ni e kama wayude pi atamalo 60 ma wamiyo jo Kisumu magimodho kawuok kuom taps magi. En facility mabedo ran gi Kisumu Water and Sanitation Company mabe wan gi jotend gi ka, wan gi chair, wan gi CEO. Of course wan gi minister mochung' ne weche mag pi, to wan gi minister bende mochung' ne weche mag barabara mabende ne minister mar pi e ndalo mokalo. Momiyo obiro kaka wuono en nikech dala ka ei Kajulu ka ema pi mang'eny wuoke ma serve county ma Kisumu. To wan ga oche ariyo. Ka wan gi Kibos to wan ga Wach. To king'iyo catchment area ma aoche ariyo go yude pi, tineno ni koro osebedo degraded. Forest mane nitie ka ji notong'o yiende. Koro sani watiyo machiegni ahinya gi jo Kajulu, the community, mondo mi restore gimiluongo ni water tower. Ago erokamano ahinya ne jodala ma Kajulu. Gin te kanyakla moloyo to ne joma are members of the Community Forest Association nikech gisebedo gi plan kamili mong'ith madhi loko kit gimwaneno kani in the next 5 years alone. Mondo mi restore wabed gi aoche ka gipong' kan gipong' ndalo cha to bed bende gi springs kaka ne gin. Machielo mwawacho kaka wuono en ni onyaka wang'i ni to ngima mar aoche gi chalo nade. Kik waketie gik mabiro miyo aoche go bedo polluted. Nikech biro miyo Kiwasko bedo tich matek mar miyo pigno bed maler, to kata ka kamano nitie mabende tiyo gi pigno kaka en. Omiyo we are also talking about pollution. But maduong' ahinya en ne wan kaka wuono we planted trees, yeah? And wan gi vijana ma NYS ma konyo mondo mi plant the same trees. As a county government,
one in process bende mar gazetting, okay, the hills and the forest mane kagi mondo koro piny owacho obed gi thuolo maber mar pidho yien kendo mar protect the water towers mondo mi wabed kod auche manigi maber mondo jowa obed gi pi miluongo ni clean potable water gi dho ngere. Erokamano ahinya. Jatend migawo machiegni imbi nyalo medo mana matin kotenore kod weche mabende jatend jalup gavana osewacho kotenore kod weche mar nyalo konyo wa ywayo pi kendo keto pi makare moromo oganda mag jo Kisumu. Kaluwore gi kaka kawuono wabiro timo nyasi mar piny mangima mar pi, wawacho kendo wakwayo gi muolo ni wachni en wach mar ji ariyo. Achiel en mar wan kaka oganda, the community members, ma wan gi migawo mar rito alwora. To wan bende kaka wan sirikal, wan gi migawo mar keto chike makare mar rito alworano ma ngire Governor Nyong'o oseketo in place. Koro wadhi luwe gi rito chikno by doing what we call the enforcement, mondo mi chikego oti kodgi e yo makare. To dwaer wacho ne jowa ni mondo warit pi, warit alwora mondo mi wabed gi pi maler makare mowuok kuom alworawa. Emomiyo ne wayiero ka mondo wabi wapidh yien kaka ranyisi ne piny ngima ni watemo mondo warit alworawa mar Kajulu kuma pi ma Kisumu duto ae. Erokamano. Abiro tieko kod jatatije e kambi mar keyo pi ma Kisumu kaendi ma Kiwasko mang' nolernwa nikech ndalo machien kanyo wasebedo kod midhiero mopogore opogore kotenore kod duono mar pi. Koro odwani olernwa ni okenge mage mudwa keto kare neno ni thuolo mabiro nyime jo Kisumu ok bet gi midhiero machalo kamago, to un bende muchung'ne pi maler ma ikeyo ka giwuok from the sources kaka aore, to une muneno ni pi ni koro ler inyalo keye e ute mopogore opogore e gweng' ma Kisumu. Erokamano ahinya. Chieng' ma kawuono en chieng' ma very important ne wan kaka jo Kisumu Water and Sanitation Company, nikech kambi mineno mani piny kani mar thiedho pi kano lose to nowach ni wan gi pi moromo ma nyaka 2030, but nikech climate change sani neno ka chieng' orieny matin to aora duono. Koro en gima very important to us ni nyaka koro wa conserve the environment, wapidh yien to pollution be kik wabedgo. Pollution timo wabedo gi tich matek e thiedho pigno mochopo e kiwango maber ma koro jopiny nyalo tiyo kode. Koro wadwa tiyo gi partners manikate, wadwa tiyo gi jo Community Forest Association, Kajulu Forest Association, wadwa tiyo gi jo Ruas, to wadwa tiyo gi county government to ensure ni ka obed gazetted to ken ka kende nyaka the Nyang'ori sub catchment area. Ingeni aora ni bea Nandi. Koro wasechako discussions gi waziri marwa gi jo Nandi mondo the same activities mwatimo ka be watimo Nandi. Erokamano. Uriwo wach ni endi kod oganda mabende tiyo gi pigegi. Wach mane ma ingo ne oganda go nikech okunyal loso pi kendu to okinyi kata piny maru loso to oganda ema medo lile kata timo pollution gi dhonge. Yeah, nitie behavior change activities mwase bedogo ma wa engage go communities ma nitie Butaora kata around the lake as well. Gimwatemo puonjogi mokwongo ni at individual level ng'ato ka ng'ato nyaka make sure ni opidho yien e dalane kata e bath aora, kikirit ni serikal ema mondo bi. Mar ariyo wang'iyo wach pollution. King'iyo rivers wa yudo ka jok moko gedo ka tokote mong'i aora. Wadwa ni kigedo to nyimo te mang'i aora. Koro I make sure ni kanyo ler. Koro magi behavior change mang'e ni mos to wabo chopo kama wadwaro. Erokamano. Erokamano ahinya ne jotendwa mochopo ka kawuono mar konyo dhialo odiochieng' ma kawuono ka gipuonjore gi oganda. George Bati kaka inyalo neno kanyo mano jotelo ma bende ochung'ne neno alwora keto ni pi maler oganda yudo kaka owinjore, to bende nyasi nochakore kod nyithi sikul ma bende nonyalo puonjo oganda kokalo kuom poems kata wende mopogore opogore mane ginyalo chiwo ka endi kotenore kod rito alwora. Mago yore ma bende oganda tiyo godo ka bende jiwo ni ler mar alwora kata rito pi ma itiyo godo madhi ngimani chakore kod iniwuon ma bende gie thuolo ni endi ko kanyisi maber nikech pod wagodo dach kae mondo wawinj ni to gin chenro mage ma bende giketo nyime ma bende ok gileronwa ka endi ma bende gidhi medo wacho ma gidwa tiyo go neno ni Kisumu County obedo kod keyo mar pi mochung' motegno maonge ng'ukruok mabiro bede. Kionge penjo moro amora to an kuom studio nyalo dhi nyime kod keyo weche mamedo molonwa
emesawa mar keweche mar Ramogi TV. George Bati. Erokamano Nyamil Center Dhiambo kuom lipot mani mbai nyaka achiel kod singo ma oket kod jotelo ma oyuoro e nyasi ma kawuono mar dhialo weche mag pi kata odiochieng' pi e piny mangima kowuok e kaunti mag Kisumu. Singo margi ne jopiny wageno ni gibiro luwo singo go mar keto kare neno ni jopiny obedo kod pi maler kaluwore kod ageta namba 6 mar chenro ma inyalo chopi kendo minyalo dhi godo nyime miluongo ni Sustainable Development Goals magin achiel kuom gigo manyiso mise madito mag chopo lek mag dongruok mar higa 2030. Millicent